Ruodhi e kaunti ma Migori osiemo jogo mapod losore e bungu kod jogo maluokore e aoche e kinde ma ginywako lwedo kod migao mar thieth e kaunti ma Migori e kedo kod tuo mar kachocho kod mag njofni mapod ni malo e kaunti no ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties e piny Kenya ma pod tuoche mane ojwang' ka iparo ni giserumo ma ong'ere kaka neglected tropical diseases ma oting'o tuono mar kachocho pod sando oganda mathoth. Migao mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod ruodhi kod oganda moko dhi nyime kod kedo kod landruok mar tuochegi to ahinya tuono mar kachocho ma sani pod nitie 18.9% e kaunti ma Migori. Migori County was found to have the highest preference for schistosomiasis, or bilharzia in that case, at 18.9%. In terms of soil transmitted ailments, Awendo and Rongo have the highest preference, which is above 10%. Sub county ma Nyatike kod Suna West pod otelo kod 37% kod 35%. Sub county ma Suna East bende nitiere kod 19% mar tuono mar kachocho e kaunti ma Migori, kwan mosetudi kod gik mathoth ma oting'o tiyo kod pige ma ochido. Ka jowa odhi e aora kata dhi omo pi to gidonjo e pi mondo gituom pi. Kidhi e area ma kaka kwa nitie thidhna mang'eny ma pi chokore. Nwang'o ka nyithindo tugo e pigego. Kendo mano ibiro nwang'o ka survey wa ne ogolo ni kwa kuno nigi percentage mamalo, almost 27%. Apisa ma ochung' ne kedo kod tuochego mane osejwang' ka iparo ni giserumo mong'e kaka neglected tropical diseases e kaunti ma Migori Nicholas Makuoro wacho ni gisechiwo yedhe mar geng'o tuoni mar kachocho kod tuoche mamoko e kinde mokalo kendo gidhi chiwo moko e dwe mar 11. This time in November from 6th to 9th, we'll be carrying out mass drug administration for the all for schistosomiasis and soil transmitted ailment. The hotspot ward, we are targeting everybody. That is Wigag ward, got Kachola, Kacheng and Muhuru. And for the rest of the wards, we'll be targeting those ones who are 5 years to 14 years of age. Makuoro kata kamano wacho ni oganda nyaka koro lok timbegi ma oting'o weyo losore e bunge, luokruok e aoche kod kata tiyo kod pigego ma olil mamiyo tuochegi koro pod landore. Intervention is to educate the community to avoid defecating in the open waters and also to avoid visiting the water invested. E okang' mar duoko piny tuo mar kachocho e kaunti ma Migori, ruodhi bende koro nywande mondo koro kony e neno ni oganda koro bedo kod chope kendo gitiyo kodgi e yono makare kaachiel kod neno ni oganda bende ok olwokore e aoche. Wadhi revisit mondo wang'e ni each and community, every member of the community nigi cho. One mane ji luokore aoche, but sani eri wa encourage dala ka dala mondo ji oluokre dala e baf. Dala ka dala nitiere onego bed gi baf, onego bed gi rak, onego bed gi kibuyu ma ji loge cha. Samoro amora ma ng'ato dwa dhi oko matin kata maduong', wadonjo e cho. Mar ariyo, onego bed ni walogo sa te, nikech waneno ka environment wa dhi bedo contaminated. Wach mar go abal ei pi, onego bed ni kendo koro wakwero nyithindo mondo kik tim mano. Lipot yango ni aoche mathoth e kaunti ma Migori ma oting'o aorano mar Ongoche e sub county ma Suna West kaachiel kod Nam Lolwe nitie kod kute makelo tuo mar kachocho kaachiel kod tuochego mag njofni. So we encourage them to actually not to expose them to themselves to water invested bodies. And then another intervention is actually for the government to actually provide safe drinking water. George Juma, Ramogi TV, Migori.